Kopogore koda weche mag duoko mar KCSE wadhi nyime gi weche mamoko kama jatend piny William Ruto okwedo jogo mawacho ni omenda mimiyo rowere kaka sir mar ohala kokadho chenro mar nyota tin mar ni gin bende ginyalo chiwo omenda mohewo ma piny owacho chiwo. Ruto olose gwenge ma Fedha boma ma Nakuru e kinde manoromo gi rowere ma ohewo 9,000 mawuok e counties ma Narok, Kajiado, Bomet, Nakuru, Kericho kod Baringo ma osetimnegi tiegruok mar yore ma ginyalo timo godo ohala ma giyiero. Omedo ni chenro mar nyota en achiel kuom okenge mag piny owacho ma gikonyo godo rowere yudo yore mag yuto kod siro ngimagi. Ruto nosir kod gavana ma Nakuru Susan Kihika kod jotend migepe Wycliffe Oparanya kaachiel kod Salim Mvurya. Tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka umuulize kama 50 ni kidogo, si unipatie mingi kuliko 50? Ama? So this is the design of this program, to make sure that every Kenyan, irrespective of their station in life, can qualify for support of the government of Kenya. Biashara imewekwa na serikali kikamilifu. Wewe kazi yako ni kuona kwamba ile biashara ambayo unafanya unaijua vizuri. Usifanye biashara kwa sababu ndugu yako, rafiki yako anafanya hiyo biashara, paka uijue. Ya pili, paka ujue soko ambayo wewe ukiwa na biashara yako utafanyia soko gani. Bidhaa zako ukifanya biashara utauza wapi? Vijana wangu kutoka Nakuru County, what I want to promise you, approach our Department of Trade. Mukishapata hizo pesa zenyu na mukianza hizo biashara zenyu, I will give you a waiver of your licenses. Sawa sawa? Nilikuwa nimekuja kuambia miezi 6, but I will give you the first year of a waiver for licenses fee. Na nyinyi msiniangushe. Duond bura mar UDA oyango ni giseketo ikruok makare ne yiero mar jotend kor gwenge ma duond burano.